Anyi koramo gi ajuang pod wantie e tielo mar ariyo mar chenro endo mar mbak ndalo kaka wono wawuoye ewi yuto mari. Wendo be wan go kanyo miwinjo ka wuoye weche mananas gi yaw kambi Adwa somo ote matin kae ka wuok Mario Makapio wacho ni adier mantie en ni dhano sani kit gelo kore ma ich lito ket mbele makata ng'at minyalo sumo paro kuome onge. Kidhi penjo ng'ato kaka nochako hande to oparo ni dwa loye. Mano miyo chako ohala sani nigi pek matin kendo laurok ng'eny sana. Dhano ok ni thuolo. Wan gi Victor Wasonga wuodo gecha wacho ni rowere ok yud sir e yo mora mora unless, and I say unless, iwuok e mier mong'ere kata ka in gi Godfather. Rowere sani ema wabedie motang' kendo wati gi season mar siasa ni maber ka wayiero jotelo manyalo jali ng'ata ng'ata. Nyikora moge juang wadhi kor ka wendo kocha mondo wawinja ni wendo nigi mage modong'. Erokamano. Nyakoro mugajuang ang'isi ni kidieny ni endi mar ariyo pek meli ka bende aneno ka jopiny wuoyo ka endi nyaro chieng' iluongo kasa sande ni Charity Celestina Koth Otoni Amos ne Timothy the Master Otoni omie encouragement in a very positive manner. Jacob Otieno wacho ni # ndalo JB achiel ka bende wuok gwenge mar Lang'ata Lin rowere hinyore saidi Thomas na Timo the Master ado mana ni peny nago penjo achiel kende ni en kaka Tim the Master poden poden ojana makidoro to dahero mar mono mi ang'e ni ogolo pesa motimo godo exportation ni kure nikech tijni endi mostly itimo gi jogo mabet dongo. Mano Jacob Otieno. Odwa ng'eyo kuma pesa nowuoke. Timothy agno mi thuolo makende mar duoko penjo go ageno ni keto gi e pachi kendo iparo gi maliwa ahinya. Antiere ka indi gi ng'ato iluongo ni Brenda. Awanyisa ni Brenda, nyinga Lucy awuok Uranga game. Tich mananas no ng'ato nyalo yude nade okwayo jatelo no mondo timre nade okonye gi gimoro otim owacho ni oken Slay Queen en gi nyithindo. Ageno ni winjo kwayo. Jaber ageno ni wabo tudore ang' nwuoge jatelo nendo bage tan gi ote ka indi. Ote ni endi wuok kuom iluongo kanyo ni Mikal Odemba. Amoso we studio kanyo ber ahinya to wacho ni rowere thagore kendo mae momiyo iyudo ka gidonje e timbe moko ma yore. Wacho ni mad sirikal yude yore ma ginyalo miyo gi godo support financially kasto bang' mano okwayo ni gibed monitored mondo gichiwne gi paro moko manyalo konyo gi mondo kik ginind ahinya manyalo miyo inyalo pege. Iwinjo amor gi twak mano Michael Odemba nyaseme rwako min gi kanyo no Jack Odemba wuon gi Jack Odemba ogonji e twak no endo. An gi ote ka endi mar Veli Chara wacho ni ka ipenja taparo ni ber ka rowere engage themselves in business nikech e ohala ka endi ema nitiere yuto maber. I think most youths should love self-employment than tije ma indike ji. Most youths pok omisir maber e weche ohala ne wach most youths are unemployed. I think the government should put up programs mamiyo youth teachings on how to empower themselves. Owacho na mine kolo instrumentals a very big hug kasta kone no ketne nyar mwalimu bainisha toto kolo agero ni kao hug. Ka indi aneno ka bende wantie koda nyadendi miluongo ni Mary Eyamo. Ramogi TV hello. Ramogi TV hello. Hello. Mary machigne inya Eyamo. Ineno wakiwoke gwenge mage. Mina seto bondo. Koro Mary ye iduoke sauti mar wang' jowi chien eka watudre yono makare. Hello. Aya machigne inya jaber. Ineno wakiwoke gwenge mage. Chapa bondo. Menya village. Kamoro ni Menya. Aneno kamor koru kabisa. An gi nyathi moro kamatin ma jahiga adek osiko naga man mama kete lolwe. Kete Ramogi. Erokamano ahinya. Kete Ramogi, mama kete Ramogi. Ta an gi penjo matin. Dhia mbele. Hello. Watimo mos makende kuom lalo janeno ni endi Eyamo. Naneno ka Captain John Odingi beno wacho ni embe timo biashara ni endi mar fruits kata mano lemo. Ento to pidho popo gi maembe. To en ohala maber ahinya mabende opoyo sana timo. Lakini sama koro adoke twak timo.
sani nitie slogan madhi mbui sana ni reduce the price of yani food prices be chiemo ni malo ahinya makoro gidwaro ni giduoke bei no endo mar chiemo chien kaka CEO ma bende ochung'ne exportation mago eko mago lemo ere kaka inyalo wuoye e wach mar chiemo mene sani endi beche ni malo ahinya unotero gi oko to dhano ywak ni nyaro chieng' aneno ka nitie sime moro ma aneno ka ng'ato nitiere yamo Ramogi TV Hello Ramogi TV Hello, ni Makaya Mulolongo. Machiegni? Yes. Bas waloso gi ng'a? Sufoli Makaya Mulolongo. Aha. Yes. Anu winjo ka chenro ma utim ber kabisa. Kamano. Mutna uruja winjo no janeno no mwana no kanyo musipa kanyo maja. Okao maber ahinya to dago mar penji ni be ineno ka nitiere sir ma omi rowere ma odonje ohala be neno ka nitiere sir moro momigi malong'o ahinya Emomiyo agosi ero miya pachi baba pare en gi kendo mabeyo kabisa Yeah. Ay, ero kamana ahinya ipenjo timo penjo. Wana penjo moro ka ndi wewe ni sani ndi dhimbele kendo dhimbele okang' mamala ahinya. Bei mar chiemo kaka CEO mabendo chung'ne kambi no endo ma export olemo. Inya wacha ng'o ewi gima sani endi jo Kenya mathoth ahinya lose ewi endi. Okay, anyalo wacho ni be chiemo to nego gore kech an owuon korka wanda to ka okane ka en affected ahinya kech an ing'eni export business gima nyalo mana expect in dollar rate kech wani chulo gi dollar koro ka dollar dhi malo tiyudo kaka ni kucha otimango alafu sani be airline kata ndege kobedo manitin kata opong ndalo ma maua dhi ahinya to wan jo matunda imiwa priority matin kech maua ndalo ne pot kabisa koro ka maua ndalo maua kaka ndalo mana bedo gi Valentine Mother's Day biro yudo koro wan gi shida wan koro imiwa price mamalo price mar tamri kata we koro wan gi ma affect wa in dollar rate but chiemo anyalo wacho ni upande wa uchumi kech adak aja Kenya an be affecta koro mano to chiemo to nego gore matin alafu kanyalo duoko penyo moro cha jawinjo moro kanyo kata janeno moro kanyo nyoko wacho ni nyagolo pesa kanye mana chako wala ni ukigeni mentality ma in godo ema nyalo miyo ichop mabor kata itim gimidwa ni tim number 1 okonego bene ng'iyo capital kidwa ni chak gimoro ng'ini ya anyalo time nade and then opportunity kiseyudo ma ineno ni nitiere gap kata nitiere nafas minyalo use giri moro kik ing'eni pesa dhi yudo nang'o in bed gi gino mondi koro duong' dhoudi minyalo duong'o ng'atno manyalo nitiere ji mang'eny mabro riembi nitiere ji mang'eny mabro konyi koro nanyalo wacho ni na solo pesa na wacho bang'e nitiere osiepega mana wuotho irgi nyaka jok manondika nyisoge ni ayudo tenda daonge pesa nadhi nyaka bank ma jo bank nonyisa ni poko chuli kata diriyo kodwa ok wanyal miyi pesa to kane osiepega moko na wuoyo godo nitiere mano tamore nitiere mano winjo mana kwayo gi pesa mana timo ala ni masani koro chope kumo chopeni kata gimbe koro sani ginena to gimor gitiyo kodo kaka example giwacho ni ne bwana ni nokwa pesa to timo kama koro gimbe gino ka gimor koro ananeno ni kiki bed limited kiki don't stop thinking kiki we paro ni anyalo timango pesa bro biro beda positive to watch ni anto gini nyaka tatime ibro po mana kanya alafu ile mube nyasaye benitie winjo wacho ni ng'ani nigi gini to no tim to kiki we wuoyo wuogi jibe jok matiere jok marach gi jok maricho gi jok mabecho ng'ato bro winji to dhi time gi pesa ne kamano koro ing'iyo ni to ka ipimo ne ng'ani onyalo dhi time kende koso bro konya koro mago be nyaka ing'i adwa penji penja achiel to penjo na wuok pach janeno oduoko niya kogolo pache rowere ok yud sir moromo sana rowere manyiri kalo challenges mang'eny yudo ni ka ng'ato nyisi anyalo siri to mana kiloro bandera piny mano gisekale kendo mono gi dhi nyime mano ng'ama nyako
Koro adwa wuoyo e loro were duto manyiri gi machuo. Aparo ni king'ama be ing'el tie loro bandera. In kaka CEO, iwuon kambi. Iyudo ka nitiere challenge mar ni ng'ama miyo dhi manyo tich. An kaka Stella achiedhe ofisi, aduong'o dhot, akone ni Mr. Team, amanyo gima kama. Nyaka lwar bandera piny, wadhi e coffee date, wadhi ang'o. Yudo ka tije moko weyo jomoko nikech ok ginyal tim achiel ariyo adek. To ma timore nyaka joma chuo. Kawuono kik wach ni nyiri kende. Nitiere joma chuo mabose kale magieki. Adwa ni wuona e lo jogo manigi thuolo kata teko mar ndiko ji e tich ewi wachni. Mago nitie. Koro gima nyalo wacho ni ing'ama nyako idwaro tich. To sana samoro ok en ni nyaka irom gi wuon tich ekiyud tich. Nitiere process ma nyaka ikale. To anyalo wacho ka pok idhi duong'o dhod ng'ato. Nitiere gimiluongo ni sani kila aparo ni mbui yani gima sani kila ng'ato nitie technology, embrace technology. In gi email mari wacho nang'o. Idoro email to email ni ondike ni Stella the hot chick @gmail.com. You apply go teach. Kori contact go CEO. Andiko ne CEO. Stella the hot chick @gmail.com. Ineno mano kende osechako ng'ato osechako ng'imo pogore. Be professional. Panga giki maber. Wacho ni an Stella Brenda ng'awa. Ochieng. Apply teach makama ka in thuolo. CV na ni piny ka. Ka ng'ano luongi office, make everything professional. Koken office to kikidhi. Coffee date kikidhi. Nyise ni an tich ema adwaro. Kotamore chaki duong' dhot moro. In a very professional way. Ok ochuno ni nyaki idhi ni an wadaro mo gi wuon tich. Mano imbida uso ne wuon tich. In idwo romo gi wuon tich nang'o. Nitie ohala moro medonjo kanyo mopogore. Mano kori biro mopogore. Alafu ineno youth kosa gima tin. Yani gima tin kama. Ineno kata mana email address ni. Kik indik ne ng'ato Saturday godhiambo. Iwinjo jok moko wuok e office. Iyudo ka ng'ato onge access mar email no e ode. Koro nyaka Monday. Iyudo ka koro emails ng'eny. Iwinjo koro kone. Koro ni paro ni apply tich to ok chop ga. Kata ochopo ga koro Monday koro en gi emails kama. Koro mari ni piny. Ichako gi modonje weekday. Kwa tich Monday gokinyi or email ni panga maber tiket kanyo tiket draft. Monday gokinyi or mail ni nyise ni an ng'ane adwa tich CV na Another thing, avoid gik moko. Ineno mail ma indiko capital iketo red mi underline koro isuko email isuka email mago the guy spam direct. Ok yudi. Koro gik matindo ma ji timo yudo ka samoro ikoso tich, samoro ichopa dier. Tiparo ni rwakori mirwedi tweri malich, lakini yudo ka you overdo. Ineno. You are not professional, you are fancy. Koro ntiere kaka jipokia pogo professionalism gi fanciness. Ok wesuka inya, be simple, be you. Timany tich ibro yudo. Koro ke bedo fancy to ntie gimidwa uso mopogore. To ng'ano bingeni dhano be na dhano. Gimitango nene mambo koro dhi neno. Koro dhi chako nini mopogore. Koro bed professional. Beda panga tich maber, wakri maber, present giki maber, ng'ano dhi luori. En wuon bro wacho ni mae ng'ama nyalo dwaro. Kech idhi image mar kampuni na eme dhi present. Koro anang'i kaka koro ng'ato dhi neni. Iloso maber ahinya team the master. Watch gi pak nikech mondo yud CEO mabende pod en kidoro ok en gima yot ahinya. Mogik sama koro aneno nikech bende saa bende mayo wang'wa kaendi. Sama ng'ato dwa tudre kodi achiel kachiel, iyudi e mbui mane kata ka ng'ato bende dwa nyiewo nikech nitie mana exportation. Nitie jok moko bende nitie Kenya kaendi bende dwaro olemo bende iniwon iuso. Ere kaka ginyalo tudri kodi achiel kachiel? Gima timore ok ni wauso mana export kende. Wanyalo wapak ne ji nitiere kembe ma ok gilonye tij mar mananas ni. To gin kastembe gi oko madwaro. Gitimo maembe, avocado. Koro gibiro to gi gochonwa kata gi contact nyiso ni inyalo pak nwa mananas ni mondo us. Mago be watimo. Koro wan wayudore kaka Master and Fresh e mbui, Facebook kata Instagram, Master and Fresh nyaka Twitter te. Namba ni wagni kanyo. To be anyalo chiwo kata namba mar office be inyalo goyo kaponi idwaro ni watim kodi ohala kata idwaro tich kata idwaro ang'o inyalo goyo namba no ero mitudri kodwa achiel kachiel en 07 00 36 anyalo wacho gi Kizungu. Kizungu nyale. 0703 0700 034 936. No nege kendo. 0700 036 934. Mane namba waminyalo yudo wagodo direct mok ibaro ir ng'ato.
Mana kaka iwinjo nyakoro moga jwang', nitiere joma no orote machuo kanyo endo ka kwayo tich katimango. Ageno ni winjo namba no endo kendo ibiro tudori kanyo yo makare gi Timothy kanyo endo. Nyakoro moga jwang' wago niero kamano ni mane kawo thuolo ni endo chakre saa 8 nyaka sani makoro dong' nyire machuok wadhi e weche manyien adimba. Nyakoro moga jwang' warom kendo kiny luonga ni Stella Brenda Otieno. Kabene anawona medo mana jiwi nyakoro moga jwang' sama Nyasaye ne dwaro gwedho Musa nopenje ni intie gang'o e lweti mondo ikadh godo nam. Sama Nyasaye omi gimoro, make sure ni itiyo kode e yo makare eka ni chope okang' mamalo. Luonga ni Lynn Ramogi nyar Nyakach. Ani luonga ni DJ Kolo Instrumental warado kendo kiny.